Imbedo winjo pachi 2-3-6-0 ineno nano uchumi ber koso rach. Mane kaka dangi yudwa 2-3-6-0 nyiso nyingi kaminene Ramogi TV mondo wago mbakane bang'e gi Senator Professor Tom Ojienda, Senator ma Kisumu. Familia moinga pare gwenge moko adek e sub-location ma East Kochieng, Ndhiwa e county ma Homa Bay kwano lal kaluwore gi masira mar koth mane ochwe gi yamo mapek kendo weyo ka udi okethore. Ripota marwa e county ma Homa Bay Ali Abich lero nowachni. Koth mapek mano chwe gi pek kod auka yamo odhiambo manyoro koro weyo ka jopiny mowuok Miere moinga par e gwenge moko adek manitie sub location ma Kochieng e kar chuno bura ma Ndhiwa kama oting'o gweng' ma Buoro, Kombe kod mano ma Manyonyi odong' gi lwetgi nono maonge kama ginyalo jote bang' ka auka yamo mager ne owalo wi tatutegi. Pamela Okomen Chiliel masirano ne oyudo e ode kaachiel kod nyikwaye e kinde ma koth mapek no ne chwe kendo auka yamo mager ne owalo wi tat ode ma owito mabor kendo kelo kethruok mag mwandu e ode kanyo ka Antonio Otony kod nyikwaye kinde masirano. Opoya ka ne yot gi joge na gi nyikwaye na koro Nyasaye no wena ngimana malite maneno gima notimore kuom mapek jodalawa gino goya piny maninda taro momil kuoma to wena ngimana oto dhi gweno tho gimoro amora aonge go jodalawa na nindo mana oko koro akwayo mana kony gi nyikwaye jowadwa. Familia go eko thothgi ne ochuno mondo nibede koyo otieno mangima bang' ka utegi ne yamo osewalo tatgi. Bende giywak ne jambgi matino ne olal e kinde masirano ka moko bende koth ne onego ka sani koro gidong' nono maonge kama ginyalo chwe lwetgi bang' masira mar auka yamo magerno. Koth nogoya gi nyathi ka koth obiro ot gi nyithindo te ei ot kaka dang' atimra onge polo biro matek mowalo wi ot koni gi koni kor nindo teno dhi makata kama ninde onge nyithindo koth ogoyo makata sani nyithindo chako ng'ichni. No biro kod auka mowalo na ot magik mane an godo te machalo oduma ongede gige nyithindo te yamo no kama odhigo. Jamni noni no me pa magara ye rombe na rio pro la nyaka tan gidie kariyo kora kuma ne gidhiyo koro ndiko mayagi akia motobo gwento koro kanyal kwano ang'ama ne konyo gi gige ne arem mubunge marwa MCA Governor Joel Wilsons Juturwa. Koth mapek no bende nokelo kethruok mag mwandu e skund primar ma Buoro, dispensary ma Buoro bende nowalo wi tate gino mane ochuno mondo loro osiptandno kaluwore kod kethruok mag mwandu. Jalup ruoth ma kono Kennedy Oyugi kwayo migepe mopogore mag piny owacho mondo yo konye familia go. Mabati owal kendo yedhe manitiere yedhe otiyo ketho kabisa. Magimodong mwanyalo kwano malongo kaka hospital onge. Abuoro primary wayudo ka school kanyo be no kete gik moko kabisa. Tangi gini no baro chope no gore piny. Nyaka seche gi no report mano ayudo thuolo kwa gi jatelo ma ne yo Red Cross problemo kendo nyaka oket pedal thuolo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.